Jatend Kenya William Ruto odhialo mosenindo Prime Minister Raila Odinga gi osimbo motesi ni Order of the Golden Heart (CGH) ma en osimbo mamalo mogik ma idhialo godo oganda e thur kae. Otimo mae kinde nyasi mar Mashujaa manobagi kaunti no ma Kitui ka osimbo makama biro ndalo 5 bang' nindo mar ogai Raila Odinga. Seche 24 bang' kanyo okete kare mar yuo mogik e pare kango ka Ramogi. Prime Minister machon Raila Odinga odhial gi osimbo mamalo mogik mar Order of the Golden Heart (CGH). Kowuoye kinde nyasi mar Mashujaa manobagi e kaunti ma Kitui, Jatend piny Kenya William Ruto lero ni osimbo makama ochiw ne Odinga kaluwore ni ne otiyo gi ngimane e manyo ratiro ne oganda kendo okelo dongruok mopogore opogore kama koro biro bedo karapar. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Lendo makamao gochapa e boke mar piny owacho tarika makawuono tarik 20 dwe mar 10 2025 kama ondiki e ling'any mar Odinga mamiyo idewe kaka jatelo manochiwore ne piny Kenya. Notiyo kaka japuonj mar mbalariany eka bang'e ne odonje e siasa ma obedo jaod bura kuom higni 20. Bang'e nobedo jatend migao, bang'e jatend kweth maketo sirikal tesre eka gikone ne obedo Prime Minister mar 2 ma pachoka. Lemogi duto manomako miyo odhiale kaka achiel kuom thuondi e odiechieng'ni mane idhialo thuondi mathuruka. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni osimbo makama en yo ma piny Kenya kod Afrika mangima dwoko go erokamano ne Odinga, erokamano ma ok nyal chiw ma oromo. Nying Odinga koro ndike kinde nyinge thuondi mamoko ma bende osebede ong'ala manyime e kelo lokruok makonyo oganda e thurka. On this Mashujaa Day, in recognition of his extraordinary contribution and enduring legacy, the government and the people of Kenya inscribe Raila Odinga's name among the foremost of our heroes under the public seal of the Republic of Kenya. Sad to say I'm on my way.